Bandho piny owacho mag kauntis mapacho kae ndio omenda maromo siling bilion 3.5. KEMSA kokalo kuom jakom mar duolno kod jata tije makojolo golo kwayo makamano mar yudo omenda mabiro konyo e chulo gope mag kauntis kaka yor neno ni chenro mag kauntis ok ochung'. Ne giwuoyo e kaunti ma Mombasa e kinde romo mar neno ni chenro mag thieth ne ji duto oyudo sir motegno ka duol mar KEMSA to wacho ni nitiere yedhe moromo ne jotuo mag ayaki ma osebedo gi luoro kaluwore gi okang' mano kawo gi jatend piny America Donald Trump mar ng'ado kony mag yedhe go. Of course, there are issues that are on our way, issues of long outstanding debts by counties and other stakeholders that we do business with. We are in talking terms with them, and governors and the management of counties. We're really in talking terms to have these debts settled as soon as possible through very, very proactive measures, making use of the prevailing laws that have been enacted around the Facility Improvement Fund. We play a very, very critical role kwa hiyo program ya shisha kufaulu. Na nataka kueleza wa Kenya ya kwamba sisi kama KEMSA tumejitayarisha, tuko tayari kuplay our role kuhakikisha ya kwamba madawa zinapatikana katika nchi yetu. Maswadi yu moro machuo kudogo bagndaka matin kikidi mabura ina.